Ah, kama adui anakuambia nataka nikuone. Nyasachi nyiso wasiki ni adwa nyisogi. Mungu anaambia maadui Ka nitawaambia. wasiki nyiso ni adwa neno negi. Kama maadui wanakuambia nitawaonea. Nyasaye biro nyiso wasiki ni adwa neno negi. Eh, Mungu anawaambia maadui Si nitawaonesha. pile pile kilamo Nyasaye. Hebu dumu kila siku ukiomba Kidhi Mungu. mar chongi pile koda pile. Ukienda kwenye goti kila Kendo siku. kik ilam ne wasiki marach. Tena usiombee maadui vibaya. Lam ni Nyasaye mer wegi mondo gibed aming'a. Eh, aomba Mungu azidi kuwaacha wakue Mondo kila siku gine gigo mabeyo ma Nyasaye timoni. ili waone mazuri yenye Mungu anafanya. Dipo ka chieng' miting'o wasiki iting'o jasiki e gach. Eh, ndio maana ndio siku ingine utawabeba kwenye gari lako. Kikowe samoro e wuoth madok nyalo dhiye kaonge gachino. Ukiwaendesha kwenye safari pengine wangeenda kama hawana Kuwo kode gari. mbaka ikone weche mag polo. Mkipiga nao guzo mkisema maneno Kanyo ya kanyo dhoge biro moko biro mana chako ywak. hapo ndio domo litakwama, ataanza kulia. Amor kawuono. Niko na furaha siku ya Kendo leo, agwedho ji te moyudore kae. tena nabariki kila wote wamepatikana. Wuombe wa Nyasaye mondo ogwedhi. Baba Boy ubarikiwe, Amor kod jonyuolwa te. na furaha na wazazi wangu Amor kod wote. churches mosaround wa kae. Nime na furaha na makanisa ambayo wamekuja hapa. Nyasaye mondo ogwedhu te. Mungu awabariki Amor nyote. kod brother Kennedy. E, niko na furaha na ndugu yangu Amor kod Kennedy. bishop wa Nyasaye mondo ogwedhi. Niko na furaha na askofu ubarikiwe. Amor kod utegi mada ting'o maonge. E, niko na furaha sina la But kufanya, akwayo gimoro achiel. lakini nawaomba kitu Ni kimoja: wasikuru ng'wono mar Jehova Kristo. dumu kwenye neema ya Jehova Wabeduru Kristo gi hera mar Jehova Kristo. na tukuwe na upendo wa Jehova Nikech Kristo, kata iyalo mana kaka lamindi. hata kama unahubiri kama nini Ionge kod hera. na hauna neema Mano be onge gimachielo ma Nyasaye nyalo timoni. hiyo, hakuna kingine Mungu In pod atakufanyia. ichalo ng'ama in pod ichalo gari mar ka hiring. Wewe ni kama gari umekuwa umehaya. Wasikuru hera kod ng'wono. E, Tukue kwenye upendo na Mondo neema, wane gigo mabeyo ma Nyasaye timonwa. tuone mazuri yenye Mungu An anafanya. pok aneno ng'ama lamo Nyasaye ma nyithinde kwecho. E, Sijaona anayeomba Mungu wenye watoto wake Sama gwa thum wanaomba. e gari sama riembo mtoka awinjo ka thumno ywak. E, wakati akiwa kwenye gari anaona kama hilo wimbo Awinjo ka inalia, weno goyo pi wang'a. anasikia kama machozi Ni inatiririka. an pok aneno ng'ama lamo Nyasaye ma nyithinde kwecho. E, Sijaona yenye anaomba Mungu wenye watoto wake An pok aneno ng'ama wanaomba. lamo Nyasaye ma hekalu orundore. Sijaona mwenye anaomba Mungu mahali pake palimeda kombo. Nyasaye mondo ogwedhnau. Mbarikiwe sana. Amen. Ok wapamne godo. Hebu tumpigie Gordon makofi. Ing'eno dwa kele ma wachre to polo ni dwa lor kapok Unajua ameileta nikasema na bingu inataka ishuke, Nyasaye ogwedhi. lakini Mungu ambariki. Jochung' ni kanisa manie hema wachung'rane malo. E, chung'ni kanisa walio kwenye hema, hebu tusimame kwa miguu yetu. Ng'ato ang'ata ma jachung'ni. Yoyote anatoka chung'ni. Ma kata mana nyathi manie ich ma min gi pod oting'o e ich to min gi lemo chung'ni chung'rane. Huyu kama ni mtoto ambaye bado ako tumboni, hebu simama. Eh, kanisa ni duong'. Hii kanisa ni kubwa. Wadwa pamne in bende kaka ichung'no to gi joma obedo be pamne uru kanisa ni. Hebu jipigie makofi jinsi umesimama na wenye wamekaa hapo kanisani. We wawach ni Nyasaye ogwedhu. Hata tuseme Mungu awabariki. Wan gi johera be moa e kanisa wa Marabuor. Tuko na wapendwa kutoka kwenye dhehebu letu la Rabuor. Jorabuor wachung'rane malo. Watu wa Rabuor, hebu tusimame juu. Jorabuor mano yuoro chokruok. Warabuor waliokuja kwa mkutano. Jorabuor mano yuoro chokruok. Waliokuja kwa mkutano. This is a good number. E, ni nambari nzuri. Kuma untie fwaye uru ne Nyasaye. Popote mlipo, hebu peperusheni. Goye uru haleluya moro matek. Hebu pigeni haleluya kwa nguvu. Amen. Amen. Kwa niaba yao Mama Rose unaweza ongea. E, Bwana asifiwe. Opak Yesu Ruoth. Afwaye na Yesu Ruoth kamawa. Peperusha mkono kwa Mwenyezi Mungu. Amba gone Nyasaye malich erokamano. Kwa niaba ya Rabuor yeye pia anatoa shukrani kwa Mungu. E, aonge weche mang'eny. Hana mambo mengi ya kusema. An Mama Rose kata Esther Obaga. Najulikana kwa hayo. Aa e kanisa mar Rabuor. Natoka katika kanisa letu la Rabuor. E kanisa Rabuor kanyo an kaka jalup mama kanisa. Ni naibu wa mama kanisa. An nyaka evangelist. Oh, yeye pia. Kuom mago duto to mago ok oromo. Hayo yote hayatoshi. Gima duong' ni walaro piny ruodh Nyasachwa. Ja kikubwa ni tunatumikia kukimbilia kwa ufalme wa Aonge mbingu. weche mang'eny Nyasachwa mondo ogwedh owadwa Gordon. Hana mambo mengi. Mungu abariki ndugu yetu Gordon. Kuom wach maber mosekelo. Katika mambo njema ambayo ameleta. Ero uru kamano. Amen. Amen. Nyasaye ogwedh kanisa wa Machungni kaachiel gi Brother Gordon. E, Mungu abariki kanisa letu la Chungni pamoja na ndugu yetu Gordon. Waneno ka jaduong' obedo mos. Tunaona kama mzee ameketi pale. Kendo wang'e ni wan gi polo polo Tunajua tuko na bingu kama wantie ni. Mahali tuko. Ne johera ma ok walemgo ka to yuoro chokruok. Wapendwa ambao hatusali nao hapa lakini wamekuja kwa mkutano. In bende chunga chunga mondo wakel tie mari. We pia simama tulete uwepo wako. Kech memory mar polo ni ka. Kwa sababu memory ya bingu iko hapa. Samoro in ja awi ka chieng' moro oket memory tiyudi ni imbe achiel kuom joma ne loro hema ni. Pengine utakuwa mwenye heri kama bingu itakuwa inafunguliwa kwenye wanafunga. Lweny ma to koro chakuru achaka pamo kata pok ung'iyogi. Wenzangu, anzeni kupiga makofi hata kabla kuangalia. Magi joma dongo ma jochir. Hawa ni watu wakuu wenye Chwane ujasiri. Nyasaye kama ichung'eno. Hebu peperusha kwa Mungu Kasto mahali. gonauru amen matek. Alafu mfanye ameni kwa nguvu. Gonauru haleluya man gi pek. Mfanye haleluya iko na nguvu. Nyasaye mondo ogwedhu. Mungu awabariki sana. Adhi we thuolo ne bishop Nitaacha nafasi kwa askofu mondo okelnwa tie mar jotich Nyasaye. alete uwepo wa wajakazi wa Mungu. An aidho aidha to nitie kuma lorie. Yeye anapanda tu, lakini kuna mahali anashuka. Koro jaduong' machiegni. Mzee karibu. Kech awinjo ka polo osechwakore. Nasikia kama bingu imeshuka. Bende bende jachir ng'ama oyudo thuolo. Kuwa tuna ujasiri unayepata nafasi, Kech jachok ji osebiro. kwa sababu mkusanya watu amekuja. An naseikora. Mimi nilikuwa nimejiandaa, Adok dala ka bagna opong'. ninarudi kwangu kama begi limejaa, Nikech an gadieri jowete. kwa sababu niko na ukweli Ni wenzangu. wabiro kalo kama wasegike. Tutapita mahali tumefika. Fwane ne Yesu kama. Peperusha kwa Kasto Yesu, gona lweti matek. alafu piga mikono kwa Kech nguvu, warwako askofu marwa. kwa sababu tunakaribisha askofu Jaduong' wetu. machiegni. Mzee karibu. Basi an be ng'ato ting'na e bade. Mimi pia mtu anibebee mikono yake, Wawache ni amen. tuseme amen. O agone Nyasaye erokamano Namshukuru Mungu manyoloso chokruogni aliyeandaa huu mkutano kokalo kuom wuoyi matin Gordon. kupitia kwa ndugu mdogo Gordon. Nyasaye osebedo wendowa ka e jumani mangima. Mungu amekuwa mgeni wetu kwenye hii wiki yote. To kawuono wabano ema ka wadok e miechwa. Tena leo tunabeba ema tukirudi kwetu. Nitie gik mosetimo manyobiro mondo otim. Kuna yale amefanya alikuja ili aweze akafanya. Kawuono wadong' mondo wagone Nyasaye erokamano. Leo tumebaki tumshukuru Mungu. Amor kuom wendwa Na furaha kwa wageni wetu. ma bende johera mosewuoyo osetajo. Tena wapendwa wameongea, wamewataja. Oyiena kata ka ok anuoyo mondo ataji gone wendo erokamano. Erokamano mosemigi aparo ni Nyasaye osewinjo kendo Nyasaye osegwedhogi. Tena imejulikana mmeshashukuriwa, tena Mungu amesikia, tena mmebarikiwa sana. O, ne kanisa machung'ni mawan e mbele neni. Yenye kanisa la Chung'ni tuko mbele yenu. Aseneno gik malich. Nimeona makuu. En kanisa man gi dweche 4, pani kawuono gi dwe mar 5. Ni kanisa ambayo iko na miezi 4, lakini leo ni mwezi wa 5. Gik matimore osedhiera. Yaliyofanyika yananishangaza. O, ang'eyo ni Nyasaye manokele kokluwo wuoyi matin Gordon. Najua Mungu aliyeileta kupitia ndugu mdogo Gordon. En kode gi lengo gi dwaro mare. Ako naye na lengo na mahitaji yake. Omiyo ne kanisa mar Chung'ni. Ndio maana kanisa la Chung'ni. Weumba agonu erokamano kuom tich matek ma usetiyo. Acheni nami pia niwashukuru kwa kazi ngumu mmefanya. Ji mang'eny ok osenindo. Watu wengi hawajalala. Jomoko osebedo kok luokre. Wengine wamekuwa hawaogi. Ka gitiyo ni joma Nyasaye nokele chokruok. Wakifanyia wenye Mungu aliwaleta kwa kongamano. Thuolo ditama mondo atalgi kata amigi thuolo. Nafasi itanizuia ni ili niwapatie hata nafasi. Nyasaye ma wuon polo oseneno gima ng'ato timo. Mungu wa mbingu ameona kila ambacho watu wamefanya. Sama Nyasaye gwedho wendwa duto te, Wakati Mungu anabariki wageni wetu wote, un be Nyasaye mondo ogwedhu. nanyi pia Mungu awabariki. Wawachnegi ni amen. Tuwaseme amen. Jotich Nyasaye be Nyasaye nomiyowa e chokruogni. Wajakazi wa Mungu, Mungu waliwaleta kwenye kongamano. Kendo thuolo ma wantiere ni nitie joma Nyasaye nosiemonwa mondo bi ochungi chokruogni e yor Injili. Tena nafasi ambayo tuko tunanye wenye Mungu alituambia ili wakuje kwa mkutano wasimame na neno la Mungu. Kaka Nyasaye mamiyo gik moko timore. Kama Mungu anafanya vitu vinafanyika. Dhano nyalo paro, dhano nyalo loso, dhano nyalo neno. Binadamu anaweza akafikiria, akatengeneza, akaona. Nyasaye be nigi neno ni, Nyasaye be nigi pache. Mungu pia ako na maono yake, ako na wazo lake. O nitie joma ne waketo e bana ma uneno kani. Kunao watu tuliwaweka kwenye bana tunaona. Kendo Nyasaye nokelo gi te. Tena Mungu aliwaleta wote. Nyaka jarachar madiere ni ne wan go nikech nopuonjo opuonjowa otieno kotieno. Hadi huyo mweupe wakati tulikuwa naye kwa sababu alikuwa anatufundisha kila usiku. Ok wanene kiwang' to ne wanene kiroho. Hatukumuona kwa macho lakini tulimuona kwa kiroho. Mana wendo achiel kende miluongo ni John Nyarube ema ok wabedogo. Ila tu mgeni mmoja anaitwa John Nyarube ndio hatukukuwa naye. Kaluwore gi chandruok noyudo ajali. Kulingana na shida alipata ajali. Kendo sani en e thieth. Hadi wa sasa ako kwa matibabu. Ne wasebedo ka walemone. Tumekuwa tukimuombea. Wendwagi osegwedhowa mang'eny. Hawa wageni wetu wametubariki sana. Kata jowa ma ok ne obedo e posta ka. Hata wengine hawakukuwa kwenye bana. Tim mar George. Timu ya George. Gi jal mochung' mondo oket wechewa e mtandao. Na yule ambaye alikuwa amesimama aweke mambo yetu kwenye mtandao. Nyasaye nogole e piny mar Nairobi. Mungu alimtoa kwenye nchi ya Nairobi. Nitie jotich Nyasaye be ma Nyasaye nyokelo. Kuna wajakazi wa Mungu ambayo Mungu aliwaleta. Kokalo kuom Roho Maler. Kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kokalo kuom osiepe. Kwa kupitia urafiki. Adwa ni mondo wadhi wawinj wach Nyasaye. Nataka tuende tusikie neno la Mungu. Ka nitie weche modong' ang' nowach bang'e. Kama kunayo yaliyobaki tutasema baadaye. Luor makende jotich Nyasaye kuom ng'wono ma Nyasaye yiena ur mondo wae malo kama wantiere. Heshima ya kipekee wajakazi wa Mungu, ebu mkubali tuinuke juu. Ka in jatich Nyasaye, chungane malo. Ukiwa mjakazi wa Mungu, ebu inuka juu. Jotich Nyasaye gin e kiwango mopogore opogore. Wajakazi wa Mungu wenye kwa kiwango tofauti. Wuod Leso, chunga chunga kata in bende. Ndugu yetu kijana wa Leso, we pia simama tu. Jotich Nyasaye man mbele gi. Wajakazi wa Mungu wako mbeleni. Kaachiel kod mamoko ma be osedhi maonge. Pamoja na wengine wameenda, hao hawako. Gi jotich Nyasaye manie ng'egigo. Na wajakazi wa Mungu wako nyumbani. Ma be ne wakonyorego e tich Nyasaye. Hao pia tulikuwa tunasaidiana kwa kazi ya Mungu. Gisebedonwa gweth kabisa. Wamekuwa baraka sana. Ne wan gi jatich Nyasaye wuod Odira ma be maora. Tukiwa na mjakazi wa Mungu kijana wa Odira ambaye ni shemeji yangu. Nyasaye nogole e piny mar Giribe. Mungu alimtoa kwenye nchi ya Giribe. Napok warado kode ka. Nilishutuka tukikutana naye hapa. Jadolo, gwedhe chokruogni rie badi. Mchungaji, bariki huu mkutano, unyoshe mkono wako. Amen. Nyasaye mondo ogwedhi ng'at Nyasaye. Mungu akubariki mjakazi wa Mungu. Jatich Nyasaye matung' koni iluongo ni Beatrice. Mjakazi wa Mungu ambaye ako pande hii anaitwa Beatrice. En achiel kuom joyando e kanisa ma Lwanda kumoro ni tok Kadisi kichomo Ngege. Ni mmoja wa mjakazi wa Mungu kwa kanisa letu la Lwanda. Rie badi jatich Nyasaye. Hebu nyosha mkono wako. Amen. Wan gi evangelist bende ma bende ne konyowa tich kama tek ahinya ma bende giseloko, gisekonyo golo jochiende, gisekonyowa nyaka lamo ne chokruogni. Tunaye evangelist ambaye ametusaidia kwa Odi gisarie badi. Hebu nyosha mkono. Owachne ni amen. Sema amen. Wan gi Nyasaye mchungaji Nyaramba. Tuko na mjakazi wa Mungu Nyaramba. Ma bende wakonyore e kanisa machung'ni ka. Ambaye Kupungua mkono. tunasaidiana naye hapa Chung'ni. Amen. Wan gi evangelist William. Tuko na evangelist William. Riebadi kawuok Rabuor, erokamano. Nyosha mkono kutoka Rabuor. Wan gi jatich Nyasaye Kawili. Tuko na mjakazi wa Mungu Kawili. Kawuok Rabuor. Kutoka Rabuor. Wan gi jotich Nyasaye mabe majirani ma Nyasaye nokelo e dierwa. Tuko na mjakazi wa Mungu ambaye ni jirani, Mungu alimleta kati yetu. Adier kanisni ma jirende wagi otiyo kuomwa matek ahinya. Ukweli makanisa majirani wamefanya kazi kwetu hapa sana. Sama Nyasaye dhi gwedho ji duto te, gibe Nyasaye ogwedhgi. Kanisa wa Mama Kongeni, kanisa wa Mary Joyce, kaachiel kod God is Able. Kanisa letu Makongoni ni Rejoice pamoja na Able. Jatich Nyasaye riene badi. Mjakazi wa Mungu nyosha mkono. Erokamano ahinya, jatich Nyasaye. Un sani be inyalo rie badi. Wewe pia unaweza kunyosha. Mosna jowago, wawachne ni amen. Hebu salimia watu useme amen. Jatich Nyasaye orwaru. Ok ang'e ni dong' kibiro piny nang'o chungane malo in be. Jatich Nyasaye chung' malo mondo in be gwedhwa. Amen. Rie badi jadolo. Kata ne wanie dala, rie badi lo dolo. Amen. Wachne amen amen. Waseme amen. O gi kama gikeno ka nitie wach modong' ang' nwatim bang'e. Mahali tumefikia, kama kuna jambo limebaki tutafanya baadaye. Biro yiena Mtanikubalia mondo weche modong' wawe. Yaliyobaki tuwache. Kawuono wan gi Jumapil. Leo tuko na Jumapili. To wasebedo oko na tumekuwa nje. To kaka ringruok samoro nyalo bedo gi nyawo. Pamoja na mwili unaweza kuwa na unyonyevu. Wanyalo gombo mondo wadhi mbele kata nyaka kiny. Tunaweza tamani tuendelee mbele hadi kesho. Kaluwore gi dwaro mar ringruok. Kulingana na mahitaji ya kiumwili. Kod nyawo mar del. Na unyenyevu wa mwili. Ok wanyal chopo. Hatuwezi tukafika. Fabadi kama ne Yesu. Hebu peperusha mkono kwa Yesu. Duong' odogno sana. Amen. Samoro wan gi ji ka mopogore opogore, jomoko gombo mondo odhi e klinik kiny yawo skul ne nyithindo. Tuko hapa na watu tofauti tofauti, wengine wanatamani kesho shule itafunguliwa. Youth mag chokruok gisebedo ka chakre wuok tich nyaka kawuono. Wanarika wamekuwa hapa kuanzia Jumatatu hadi wa leo. Mine gi gi jodongo gi. Hawa wazee na wamama. Wan gi jonyuol ka mabe osebedo kaendi ka ok ong'eyo kaka utgi chalo. Tuko na wazazi wamekuwa hapa bila kujua jinsi nyumba yao ziko. To kawuono waikore. Na leo tunajiandaa. Mondo wang'e kaka nyithindwa dhi donjo e sikul. Tuangalie ni jinsi watoto wetu kesho wataingia shuleni. Nyalo bedo malong'o kwawinjo wach mogik kawuono. Itakuwa vyema tusikie neno la mwisho leo. Ka wago ure ure to wadog gi gweth gi gik mabeyo mwaseyako. Tukimalizia kwa ure ure tukirudi na mazuri ambayo na baraka ambayo tumepata. Aduogo dok ni Yesu Ruoth. Utukufu mrudie Yesu. Oh, wan gi mine jodolo bende ng'e jodolo kanyo, chungure ne malo. Tuko na wamama wa wakwani wamekaa hapo nyuma ya wachungaji. Wan gi mine ma bende oritowa. Tuko na wamama ambayo wametulinda. Kata Gordon nonego chiegi obed ka. Gordon, mke wako angekuwa nafaa kaya. To ni marach nikech jaduong' obiro gi mare achiel mane nitiere. Imefanyikana vibaya, lakini mzee amekuja na wake mmoja ambaye alikuwa. Oywago mana ni moko dich. Amelia tu, wengine hawako na kazi. Nikech Gordon ni onego ng'eye full. Huyu Gordon inafaa julikane sana. Aduong' odok ni Yesu. Amina. Oh, gin joma noting'o maono mar wacho ni. Hao ndio walibeba maono ya ili neno. Nyasachwa mondo ogwedhgi te nyaka Beverly no Gordon kende. Mungu awabariki wote pamoja na mkewe Beverly. Wamama mochung' kanyogo mago monde jotich Nyasaye. Hao wamama wamesimama hapo, hao ni wake wa wajakazi wa Mungu. Matung' koni mabet kindeo gin te ni. Huyu ambaye amesimama huku kilio yake ni nyingi zaidi ya wote. Opak Yesu ma Ruoth. Mungu abarikiwe sana. Ji yawore e kilo. Watu wanalinganishwa kwenye kilo. Mano nyaka tieno mane chi jayalo mane oyalo ka gotieno cha. Huyu ni bibi ya mchungaji ambaye alihubiri hapa usiku. Rie badi nyaka tieno. Hebu nyosha mkono nyaka tieno. Kona rego uru ni amen. Hebu semeni amen. Opak Yesu ma Ruoth. Amen. Ema fuateno. Anayemfuata huyo. Mano nyawo kere en jaod jatich Nyasaye miluongo ni Kevin Owiyo, to ok oyudo thuolo mar biro ka. Huyo ni mkewe Pastor Kevin Owiyo, lakini hakupata nafasi ya kufika hapa. O Bernard yale kanisa ma Nyamware. Yeye Bernard anahudumu kule Nyamware. Kevin Owiyo yale kanisa ma Bethel. Kevin anahudumu kule Bethel Lawendo. Kumoro ni Ng'ong'a. Mahali panaitwa Ng'ong'a. Rebadi. Hebu nyosha mkono. Wachne ni amen. Hebu ambie amen. Wache mane mon go kode. Wachne ni amen. Hebu wasema amen. O madiere no manyadundo no mane nyaka Guria jaod jatich Nyasaye miluongo ni Pastor George Makori. Huyo wa katikati Rev ambaye John Makori. amesimama huko, huyo ni bibi ya mchungaji Bishop Makori. Marito o pastor miluongo ni South Migori South. Ambaye analinda parokia inayoitwa Migori South. Rebadi bende. Wewe pia nyosha mkono wako. Wawachne ni amen. Tuseme amen. O Nyakadem Mama Bishop. Binti wa Kadem mamake Bishop. Itoring piyo piyo mondo ibi ka. We kimbia tu kwa haraka ufikie hapa. To bi abiya piyo piyo. We pia kuja tu hapa kwa haraka. Oh, wan gi okay, Nyagem. Tuko na binti wa Gem. Oh, mano chi jatich Nyasaye ma nyadundo ni. Iluongo ni Kefa Gwanda. Mkewe mjakazi wa Mungu anayeitwa Kefa Gwanda. E badi mosnwagi. We pia nyosha mkono. Konego uru ni amen. Mwambie ni amen. Mano e miyo morito nyaka morito Kefa Gwanda. Huyo ndio mama anayelinda Pastor Kefa Gwanda. Ambe nyaka de ma chiega miyo moritorego, rita tarite. Huyu ndio mkewe anamlinda na yeye pia anamlinda. Nyalo moso jowa. Naweza ukatusalimia. Aya, opak Yesu Ruoth. Amen. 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 Agone Nyasaye maduong' erokamano. Anamshukuru Mungu mkuu Mosetimonwa ng'wono ambaye ametufanyia neema ma wayudore e tarigni. tukapatikana kwenye tarehe hii. Ne wendwa manolimowa Kwa wageni ambao walitutembelea, ma gin jodolowa ma Nyasaye nooro kuomwa. ambayo ni wakwani ambayo Mungu aliwatuma kwetu. Nyasaye madgwedhu mang'eny Mungu awabariki sana, nikech wagwedhore koa kuomu. kwa sababu tumebarikiwa kutoka kwenu. Ne wendwa jo Saburi Band. Wageni wa Zaburi Band, Nyasaye madgwedhu ahinya. Mungu awabariki sana. Wateng'ore moromo. Tumejaribu kucheza ambayo inatosha. To ok ogik kare nikech ndalo ne tin. Haikufika kwa sababu muda ulikuwa mchache. Ang'e ni Nyasaye noduogu chieng' machielo. Najua Mungu atawaregesha siku nyingine. Nyasaye mondo oting'na u malo. Mungu azidi akawainua. Nyasaye ogwedhna joma nyotiyo kod tungewagi. Mungu abariki ambao walikuwa wanafanya na hivi vipaza sauti. Gisebedonwa gweth ahinya. Wamekuwa baraka sana. Kendo wan gi miyo moro kama bende Nyasaye nomiyo kilo matin. Ambaye tuko na mama mwingine hapa ambaye Mungu alimpatia kilo kidogo. En gi kilo to yot sawa sawa, gimoro ok dog chien. Ako na kilo lakini yeye ni mwepesi sana, arudi nyuma. Owinjo piyo piyo to odhi oloso chap chap kapok joma ng'eny owinjo. Anaisikia na anatengeneza kwa haraka kabla watu wengi kusikia. Nyasaye ogwedhu mang'eny ahinya. Mungu awabariki sana. Plus ndugu muneno ochung' e center kanyo. Na ndugu ambaye amesimama hapa kati. Nyasaye ogwedhu mang'eny ahinya. Huyo ndugu Mungu akubariki. A Ruoth ogwedhu ahinya waduto te. Mungu awabariki sana sisi wote. Kaka Nyasaye en Nyasaye. Jinsi Mungu ni Mungu. Aneno gik madongo motimo. Nimeona makuu yale ambayo amefanya. Nikech ringruok nyap, chuny bende yom yom. Kwa sababu mwili uko mrefu na moyo pia ni unyenyekevu. Ok ang'eyo ni wanyalo chopo kama wachope kawuono. Hakuwa najua tutafika mahali tumefikia siku ya leo. Kaka jomamoko osewacho. Jinsi wengine wamesema. Ni kama chope ni Nyasaye biro yiena mondo achak akal kendo. Ti mahali nimefikia Mungu atakubali nipite tena. Mano alam ma ambe an go. Haya ndio maombi yenye yeye pia ako nayo. Ni kama wachope ni Nyasaye oyie mondo wachak wakal. Mahali tumefika Mungu akubali tupite. Nyasaye ogwedhna u modhuro ahinya. Mungu awabariki sana. Onge kaka dago ne ng'ato ka ng'ato erokamano. Hakuna jinsi nitafanya asante kwa kila mmoja. To Nyasaye ogwedhna uru te. Lakini Mungu awabariki wote. Ne dala ma wadake e dala ma koro nyo wadonje. Kwenye boma ambayo tuliingia. Dala ma Koruaru. Ilo boma la Koruaru. Aneno bishop madala ka. Akaona askofu wenye hili boma. Kotiyo ne Nyasaye nyaka gi tekone te. Akifanyia Mungu hadi kwa nguvu zake Kendo zote. nyo mor gi injili mobiro. Tena alikuwa na furaha na injili iliyokuja. Nyasaye mondo ogwedhni ayi baba. Mungu akubariki sana. Nyasaye ogwedhna jodolo moluwo bang'a. Mungu abariki wakwani waliomfuata. Mine mag jodolo chako chungna kendo uru. Wamama wakwani, hebu simameni tena. Chungna uru, fwana mana kama. Hebu msimame mpeperushe tu hivi. Nyasaye ogwedhna u. Mungu awabariki sana. Hera mane wan go kodu pok orumo. Upendo ambaye tulikuwa nayo haijaisha. Omiyo nyuringo mondo ulu bang'a kendo. Mlikimbia ili mnifuate tena. Kik hera norum to med sudo mbele. Hiyo upendo isiishe lakini izidi kuendelea. Nyasaye mondo ogwedhna jaduong'ni. Mungu abariki huyu mzee. Ochur kod kilo mapek. Anabeba ile mzigo ambayo ni nzito. Kok Nyasaye to ok dwanyal. Bila Mungu hatuwezi. Be muchung' e ng'ewa. Yeye amesimama kando yetu. Chung' kodwa gi lamo. Msimame nasi kwa maombi. Ruoth mondo ogwedhna u. Mungu awabariki sana. Embe awachne ni amen. Pia tumwambie amen. Oh, aneno chokruok ka. Aneno ka jadolo mabende medala. Kanisa wa medala ka ni aneno kodonjo jadolo maduong'. Ndio timne. Nimeona mkwani mkuu na timu yake wa hapa Wacho karibu sebedo wameingia. nwagwetha ahinya. Amekuwa baraka kwetu. O mama chungane malo. Mama, ebu jaribu kasimame. Jadolo miwuothogo. Na mkwani ambao umetembea naye. Ode keugo. Na ambao mmetembea naye. Agombo mondo un bende umoswa. Napani tamani nyinyi pia mtusalimie. Mama nyalo wacho wach achiel mar gweth niaba maru. E, mama naweza kasema jambo moja kwa niaba yenu. En gima lich ahinya dalani aseyude rwak mang'eny. E, ni kitu cha kushangaza hili boma nimekaribishwa sana. Dwe machung'e ka matiyo kawuono en dwe mar abich to aseyudo kwe. E, mwezi ambayo nimesimama hapa ni mwezi wa tano, lakini nimepata amani. Kata chokruok mar kesha mar otieno ma ma nyithindo yudo ka jadolo maduong' biro bedo piny. Hata mkutano wa, wama, wa watoto ya kesha unapata kama huyu mama amekuja ameketi Ok ayudo lweny moro amora kata ni gigore koda. E, sijasikia vita yoyote hata kama wanapigana nami. Chokruogni kombe mwabede gi chiegni nus kombe gi mage. E, hii mkutano hizi viti ambayo tumekalia hizi viti yote Osetimo pengine ni gik ya mang'eny ka ma ok anyal kwano. amefanya makuu, siwezi nikahesabu, But Nyasaye ong'eyo. lakini Mungu Sama anajua. ogwedho ji te mochung' gi chokruok in be ogwedhi. E, wakati Mungu anabariki watu wote, we pia kubariki. Bwana sifiwe. Amen. Chunya ogone Nyasachwa erokamano Moyo wangu unamshukuru Mungu nikech en Nyasaye maduong' kwa sababu ni Mungu mkuu, kendo en Nyasaye maber. tena ni Mungu mwaminifu. Nyasaye ogwedh bishop kaka ji duto te osewacho Mungu abariki askofu jinsi watu wote wamesema. kendo Nyasaye mondo ogwedh jotichne duto te. Tena Mungu abariki wajakazi wake wote. Nyasaye ogwedhna wuod Nyawanda Gordon Leso. E, Mungu abariki Gordon Leso. Nyasaye mondo ogwedhe kabisa kuom puonj manyoro. E, Mungu ambariki sana kwa mafundisho ya jana. Nyasaye ogwedhna Laban ma wuod Odira. Mungu abariki Laban kijana wa Odira. Adhako mogwedhi kaka achung' ka Yeye ni mama ambaye amebarikiwa jinsi amesimama. nikech mago kaka gibedo no gin nyithi nyiwendena. E, kwa sababu hao jinsi wamesimama ni watoto wa watoto wa wake wa watoto wake. Koro an kod yawuoyi man gi ngufu ahinya. Ako na vijana ambao wako na nguvu sana. Agone Nyasachwa erokamano. Anamshukuru huyu Mungu wetu. Chakre chieng' tich ang'wen Kuanzia Alhamisi nyaka kawuono, hadi wa leo, adier wasegwedhore ukweli tumebarikiwa, kendo wasewinjo wach Nyasaye. tena tumesikia neno la Mungu. Onego bed ni wachopo ka e wang' sa kaka dwarore, Ilikuwa inafaa tufike hapa jinsi inatakikana, to wan kod chokruok machakore e piny Athi River tarik 14. lakini tuko na mkutano inayeanza kwenye nchi ya Athi River tarehe 14. Koro tarik ma kawuono ne wan kod choko, Tarehe ya leo tulikuwa tunasanya, emomiyo ne ok wachopo e wang' sa. ndio maana tukufika kwa wakati unaofaa, Lakini kata kane wan kono, lakini hata kama ingawa tulikuwa huko, chunywa duto te ne nitiere na ka. moyo wetu wote ulikuwa hapa. Nyasaye ogwedh Nyaramba Joseph Mungu abariki Nyaramba kuom chung' gi tich Nyasaye. kwa kusimama na kazi ya Mungu. Nyasaye mawuotho e miere matindo gi madongo. Mungu anayetembelea maboma madogo na makuu. Ogwedhnwa nyathiwa matin miluongo ni Gordon. Abariki mtoto wetu mdogo anayeitwa Gordon. Kendo ka Nyasaye kalo to kik okal mok orawo e dalano. Tena Mungu akipita asipite bila kuingia kwenye hilo boma. Otimne gik mapok one kata mapok owinji. Amfanyie yale ambayo hayajaonekana hata yale ambayo hatujawahi sikia. En adieri ni kata koro kama wachung'e ni Ni ukweli hata mahali tumesimama. to ma pok owinji be pok waneno. E, na hii haijawahi onekana lakini hatujawahi To sikia. waneno mana nikech luoro Nyasaye. Na tunaona tu kwa ajili ya kumtii Mungu. Amina. Amena. Waluoruru Nyasaye wan kaka jonyuol Tumtii Mungu sisi kama wazazi. kendo nyithindwa waum kod remb Yesu. E, tena watoto wetu tuwafunike na damu ya Yesu Mondo Nyasaye ma Nyasachwa ili Mungu aliye ni Mungu wetu onyal chung' gi nyithindwa asimame na watoto wetu mondo nying Yesu onwang' duong'. ili jina la Yesu lipate utukufu. An Margaret Auma Otieno, Yeye ni Margaret, jinsi amesema, owara ahero Yesu, yeye ni mkole, anampenda Yesu, alemo e ministry mar God is able, anasali kwenye ministry God in able. an kaka jakwath e kanisa mar Makongeni machiegni ka. Yeye ni kama mchungaji kwenye kanisa la Makongeni hapa karibu. Gordon nyathina mar od yie, Gordon ni mtoto wake wa imani. kendo chunya mar warruok ting'o nying Nyasaye malo, Tena moyo wake wa wokovu linalimuinua jina la Mungu nikech Nyasaye duoko lemba. kwa sababu Mungu anajibu maombi yake. Amina. Amena. Kinde moro nyara moro nitie iluongo ni Monica Kingi, Kuna wakati kuna msichana wake anaitwa Monica Kinyi. e higa 2004 higa ok nyal wiya ok nyal wil. E, kwenye mwaka 2004 Chieng' moro kane wayiedho kode mariwa e bath jikonda, siku ingine walikuwa wanatengeneza miago kando ya jikoni yake. To nong'isa niya, Alimwambia, madhi, mama, isesiko kilamo Nyasaye umedumu ukiomba Mungu kamoro amora kata e chokruok mahali popote, hata kwa mkutano. Ni Nyasaye parie dala manadonjeni. Ebu Mungu kumbuka ili boma niliingia. Koro ka Nyasaye paro dala manadonje, Kama Mungu anakumbuka boma ambayo iliingia, waduto te ok wapame uru lwetwa. Sisi wote situpige makofi. Amina. Amen. Nyasaye ogwedhi, pastor. Mungu akubariki mchungaji. Wapamie ne.